Homa Bay County. Erokamano. Machiegni ahinya rameny piny. Sani kane ing'iyo, we achak kodi, kane ing'iyo tipo no mane luorore e mbui, in kaka jatelo matin, ahero kaka iwacho ni in rawera mogwel mar joma tindo. King'iyo kit telo aina mane ineno e mbui no, miyo iparo ang'o? Erokamano Lydia. Aneno tim manobedo e mbui mar mjumbe kod drepe. To yiena mondo awach ni nitiere ngima ma wanyalo bedo godo kapok inwang'o thuolo mondo ibed jatelo, mondo itel ne oganda e kiwango moro amora, bed ni itelo, ibed chief, ibed pastor, ibed jatelo mar siasa, e kiwango moro amora mar telo. Kapok Nyasaye kata gi jopiny omiyi thuolo mondo ibed e positions go, to nitie ngima ma ng'ato nyalo bedo godo. To the moment ma inwang'o thuolo mar bedo jatelo, bedo jatend siasa e level moro amora minyalo nwang'o ka in jatelo, to koro kendo ratiro mar timo gimidwaro e kama idwaro e seche midwaro koro kendo koro chal ka gima koro telo to omayigo. Nimar kata kaka iloso gik mitimo te, nikech koro in kiyo mar oganda mitelo negi. Ni ka koneni ka koro kuom ranyisi an Nairobi ka sani to atelo ne rowere matindo Homa Bay County. Gimoro amora matimo Nairobi ka Lydia kata kaka timore Nairobi ka nyiso oganda matelo negi. Koro omiyo dawachi ni the moment misebedo jatelo ionge gi thuolo ahinya malach ahinya mar timo gimidwaro. Wenge ng'iyi. Wenge mang'eny koro ng'iyi. To ka gineni to gineno tipo mar jogo mitelo negi. Koro momiyo odwaro a lot of restraint e gik mitimo, e kaka iloso, kaka iwuotho kod gigo machalo kamano. Mar ariyo, king'iyo chapter 6 kar tend chik kar tend chik auchiel ma mawuoyo e bidhruok mar jatelo. Ineno ka principle mokwongo mowuoye en public trust. To chako wuoyo kendo principle moro ni ma owacho ni consequences for breach ni ki kok ing'iyo principles gi tang'o gini manyalo timore ni. Koro kaka jatelo kik chik matayo piny ochiwo maler ni to jatelo onego bed nade, onego itimri nade. To kata kiduogo e muma bende Lydia, ibiro neno ni jotelo ema ne konyo kata Ruoth Jehova Nyasaye e enforcing chike monego bed ni ji luwo. To negi ere yo mane gikonyo godo jopiny mane miyo jopiny luwo godo chik mano diere machon cha. Jopiny ne luwo chikegi koneno ka jotelo take lead. Nok giluw chikegi ni in jatelo to ichwado jopiny ni timuru kama to in itimo mopogore. Kata in ilando negi pi timadho wine. Gima ne gitimo en ni ne giketo timbegi kata chikegi bedo e timgi mapile ka pile. Kaka oloso, kaka owuotho, to jopiny bende motelo negi ka ne neno, kaso ne luwo. Mano bende e gima timore e chikwa masani, our constitution. Jotelo ema bedo gi tim makare, ema luwo chik kaso jopiny ma gitelo negi bende koro luwo chik. Erokamano.